Jagoro maduong' e migawo mar arita Laktar Raymond Omollo kwayo oganda Luo mondo kik dong chien e yudo chenro mag sirkal nikech onge mar opande. Kano wuoyo chenro mar chiwo opande gwenge ma Masare kar chung' od bura ma Suna West e kaunti ma Migori, chenro ma isiro gi migawo ma entiere. Laktar Omollo okono jopiny ma onge opande mondo dhi nyime gi chopo kuonde ma ichiwe opande mondo kik gidhi nyime gi yudo pek e yudo chenro mag sirkal. Chenro mar chiwo opande ma onge chudo osebedo ka itimo e gwenge ma Kaluo ka jopiny osebedo bende ka wuok oko kar romgi e yudo chenro ma kamano. Kenyans from across and strength the length and breadth of the country can now access identification cards. And today in Suna West, in Migori County, in Masara here, we have hundreds of Kenyans who are registering for IDs so that we can better plan for them as a government. Kipande miyo sirkal nyalo bedo kodwa mpango. Wana kaka sani waregister ji e SHA. Mondo sami kelo dakteche kaluwore gi kwan mar ji Migori kae. Kipande biro miyo sirkal pangonwa tich maber. Administrative units ma waseketogi kendo mamoko ma pod wadwaro nyalo mana timore ka kwanwa ong'ere maber.